Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Owenga kuom lipodno. Kuom thuolo machielo, chuny boma maduong' ma Nairobi nopong' kod iro opong' kod ingo ma iro malungo wang' e kinde ma obila ong'awo arita kwe e rang'iny mamalo mar kedo gi johera mag Azimio e kinde ng'anyo mag Saba Saba. Piny owacho okoro kwan mamalo mag obila mar dino ne johera mag Azimio donjo e boma ma e chuny boma e chenro margi mar dhi nyaka e alap ma City Park. Kaka Chris Owino leronwa, arita kwe bende oridi e gwenge mamoko e kaunti ma Nairobi kaka Mathare, okang' mane othiro ng'anyo e gwengego. Kochakore e seche mag okinyi nyaka seche mag midhiambo, apisas mag arita kwe obet akicha e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Nairobi marakore kod ng'anyo mag Saba Saba mane oluong kod riwruok mar Azimio. Apeyni madonjo e chuny bomani maduong' ma Nairobi kod mago madonjo e kar jot maduong' ma jatend piny State House odin kendo miyo arita makende. Obila moidho farese, mago mawuotho koting'o runge kod jowetegi matiyo kod nyamburko duto oriwore mar chwalo ajenda achiel tamo johera mag Azimio donjo e chuny boma maduong' ma Nairobi. E chuny boma maduong' ma Nairobi, obila orakore motegno kod johera mag Azimio mane otemo donjo e chuny boma e seche mag midhiambo bang' romo ma Kamukunji. Iro malungo wang' okwako apaya ma Kenyatta Avenue nyaka apaya ma Uhuru Highway e okenge mar neno ni gidino rode duto ma johera mag Azimio ne nyalo tiyogo e donjo e alak ma City Park. Geche mag kiro pi mag obila a cherore e alwora mar City Park e seche duto. Kopogore gi chuny boma maduong' ma Nairobi, piny owacho bende ong'awo chal mar arita kwe kar dak ma Mathare, achiel kuom gwenge ma ogai mar Azimio Raila Odinga nigie kod huma mathoth mar siasa. Mopogore kod kinde mokalo, ne onge ng'anyo moro amora kata rakruok mar obila kod jopiny e kar dak ma Mathare. Jopiny, johala kod jopuonjre odhi nyime kod chenro maggi ma pile ka pile kendo ne onge ranyisi moro amora ni kawuono ne en odiochieng Saba Saba. Kata odoko ni ogaye mar Azimio Raila Odinga ne oluongo ng'anyo e pacho kae mangima e hingo odiochieng' mar Saba Saba, yamo makutho mayom mar kwe okwako alwora mar kar dak ma Mathare. Chris Owino, Ramogi TV, Mathare number 10, Nairobi. Ng'anyo mag Azimio Saba Saba e kaunti ma Kisumu nochungo kendo rocho weche wuoth kaachiel